Meno yango ni jopiny Kenya moheo 20 mawuok Todonyang e kar chung'od bura ma Turkana North onegi kod jonjore mag Dasanek mawuok e piny mar Ethiopia e monj mane otimore odhiambo mangeso koloso e kinde limbe mare gwenge makono mapod ni kod liet kalore kod monj makamano. Chiko jotend arita mawuok e Hoho mar Okak mondo tudre kod jotend arita mawuok e piny mar Ethiopia mondo bed kod romo kendo gineni ringre mar oganda jo Kenya manyocha onegi oduok pacho kaachiel kod mwandu mage. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Bang' keto ayanga ni oganda jo Kenya ma onegi e monj mayande otim kod jonjore mag Dasanech okelo lal mar ngima mar oganda moheo 20, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ma otimo limbe e gwenge makono ndalo achiel kende bang' monjno owacho ni lit kaachiel kod luoro nitiere mar temo ng'eyo kaponi oganda duto mapod olal kendo pok ofweny kama nitiere ngima kata ooyo. Nilihuzunika sana kusikia habari hiyo ya kwamba watu wetu wamepotea. Watu zaidi ya watu 20 saa hizi, hata zaidi ya 20 haijulikani penye walipo. Hata kama wangekuwa wamepatikana, hata kama ni kusema wapo ama hawapo, ingekuwa ni afadhali. Lakini watu wanakaa na anxiety na waziwazi, hawajui kama wote wamekufa, kama kuna wale ambao wanaishi, na hiyo ndio ni chungu sana hata zaidi kwa sababu inatia watu waziwazi. Kaluore kod jaod bura ma Turkana North Paul Nabuin ma oloso kod Ramogi TV e yor simo owacho ni gima ne okelo lweny en kuo mar gig lupo e kind oganda jo Turkana kaachiel kod oganda mag jo Dasanech ma osebedo ka en lweny madhi nyime kuom kinde. Oyango ni winjruok margi kod jochiw arita mawuok e piny Ethiopia odhiambo manyoro ne en ni gichiw ringre duto mar oganda mane onegi e monj makamano kaachiel kod mwandu mane okwal. To nyaka sani onge ringre moro amora ma osechiw ka yiedhi 15, pikipiki achiel kaachiel kod bunde 2 ema oseyudi to pok ochopo e lwet sirikal mar piny Kenya. E ote achiel onogo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochiko jochiw arita madongo mawuok e gwenge mag Hoho mar Okak mondo ket ikruok mapiyo kendo tim tudruok kod jochiw arita mawuok e piny Ethiopia mondo jo Kenya ma onegi kod maondhi duoki e piny Kenya kata ka okalo e yor keto winjruok makende mar pinje ma ong'ere kaka diplomasi. Mambo ya kutafuta wale ambao wamepotea, wao ambao hawajapatikana, nimepatia orders regional commissioner wetu hapa. Mmeona regional commissioner wako hapa, tumekuja na yeye anatengeneza team kutoka kesho wakiongozwa na county commissioner, wataenda kuingia pale kuongea na ile serikali ya upande ule mpaka tukubaliane watu wetu ambao wamepotea wapatikane. Kipchumba bende wacho ni serikal dhi chako chenro mar keto kar yango oganda madonjo e piny Kenya kod mago mawuok e tong' mar piny Kenya kod piny Ethiopia mondo konye chenro mag chiwo arita kod ng'eyo jonjore mahinyo kelo kethruok mar arita e gwenge makono. Nitahakikisha kwamba tumeanza mipango ya kufungua hapa a border post ambayo tutajua nani amekuja Kenya, nani ametoka Kenya. Tumekubaliana mpaka hapo? Hiyo ndio itakuwa ni kitu moja nitaenda kuzingatia. Kaluore kod ywak mar jodak ma Todonyang kaachiel kod oganda mar kauntino ewi kwan mar nok mar jochiw arita kaachiel kod koso bedo kod omenda ma oromo mar konyo chiwo arita, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingonegi ni ewi osara ma obila ma chiwo arita kono mong'ere kaka NPR yudo idhi migi omenda nyading'wen mar omenda ma giyudo gie sani. Nimeambiwa kwamba shida kubwa zaidi hapa ni kwamba tumeandika watu wa NPR na hawana ile uwezo ya kusaidia wananchi. Namna hiyo nimetoa amri leo. Mumenisikia? Nimetoa amri leo. Ile kidogo mlikuwa mnapatiwa iongezwe mara 4. Nyaka sani liet podo kwako gwenge makono ewi nek mar oganda ka sirikal bende koro keto mesa moyiedhi mar kawo nying oganda ma olal ma ichich ni nyalo bedo ni onegi kata ondhi e kinde monjno manotimre dier nam e kinde chenro mar timo lupo e otieno. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wadhi kaunti ma Homa Bay, obila e kaunti no ma Homa Bay osechako timo nonro ewi nek mar